Korom Gajwang' jomiend kondo mong'ere kaka Kochia Kagan Dancers gin ranyisi mar jogo ma osechung' motegno e rito luo kitwa gi timbewa kokalo kuom wende kod mielo bul ma githoro timo ahinya te nyasi mopogore opogore. Kata kamano, kata obedo ni gintiere kod nying maduong', jokanyo mar riwruogni ma sani nitiere kod ji 30 ywago onge mar sir. Ahinya to koya kuom tend kaunti ma Homa Bay, gino ma giwacho ni osethiro dongruok maggi. Mana kaka ikruok itime kinde timo gimoro amora, miend kondo bende nyaka timne ikruok makare. Bul oyo mach, ranyisi ni nyasi ntiere mbele. Ginyiso kit miel gi nyadhi mar oganda Luo, ranyisi ni gini gisebedo ka gitimo gaming'a. Gin kod kondo e wigi. Tiendegi wacho dhok machielo ka nyiduonge mopogore opogore kama oting'o poro, orutu, firimbi, ajawa bende ywak. Lewni ma girwako bende chiwo yot e nyiso lony ma gin go. Kochiak Gun Dancers en riwruok mane ochaki higni machon ka jokanyo mantiere sani to oramo ni nyaka gidhi mbele gi gino mane kweregi kod wuonegi ne ochako. An onyuola ayudo ka group ne dhi mbele. Bang'e jok mane tiyo e ofisni nonindo. Koro kane gisenindo to nwang'iyo ni mondo kik culture wa gore piny, nwachiere koro miyo sani oringo nyaka sani. Nochake ka wan ji 15. Sani wan dhano 30. Gima nomiyowa mijing'o mar chako gini, ka nwaneno kaka joma chon ne dhi gi gini, koro wan bende ka jogo nosenindo to nwawacho ni mondo kik wago gini piny, wadhi kode mbele. An ajamiend bul. Kakawo tijni e lwet babana ne tiye, babana nosenindo. Koro nawacho ni gini komorowa kama kendo omoro nyithindo kata kama koro wantie ni dong' ineno ka nyithindo nitie. Koro ne wamielo amiela gini kamano ma koro wadonjo e grup. Nyakorom Gajwang' nyaka bed ni wang'i osemako riwruogni ma moko kuomgi gin jogo ma hikgi oniang' to kata kamano gitimo kinda mar rito luo kitwa kod timbewa. Waseneno ka giyuore nyasi mopogore opogore ahinya to nyasi ma jogo ma idewo thoro yuoroe. Gimiyo ji mor ka giwer, gigo tenga kendo gimielo kondo. Moko kuom nyasigo ma giseyuoro e kinde mokalo oting'o limbe jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Homa Bay. Bedo ni giyuoro nyasi ma kamagi kendo romo gi jodito miyo thoth oganda paro ni ouku maggi ni maber. Kata kamano, gin kod kwayo ne tend kaunti ma Homa Bay. Gini wadhi kode kama komorowa kama, lakini gima wayude to onge ma nyaka wachi ma sirikal koro owinji. Nikech kata uniform mamielgo ni sirikal okiaye to nene. Gima gigole nwa onge kata mana sabun moro onge. Kaka wan jo traditional dancers, kwayo makwayo ni kata kaka imiyo jo ng'wech kata jo mpira support, wan be wagombo ni mondo sirkal omiwa support. Tugo to watuge omitnwa, wadhi nyaka stadium. Kony mimiyowa onge mwaduogo godo e piny ka. Ma ang' waduog waketgo chiemo e mesa onge. Wan wachiedho achiedha kamano, kata matoka ma, matoka to giayawa. Matoka to gikelonwa ma sirkal ma giol fuel. Sama wadhi no, kata mana pi mwamodho kata ei gari no onge, nyaka ang' nyiswa mana kar nindo cha. Kata ang' chiemo, kamano kiny watimo ang'o? Wadhi mana e tich. Konde wagi wang'iewo ke wan. Konde mineno wan go ni. Onge gimoro ma sirkal osekonyowago. Nyasi modhiyego, ochalo dhiang' ma ng'ato otero e chiro, to ng'ato none mago nengone to ng'ato none machulo pesa, koro ka pesa bi lwar e lwetwa. Mano iluongo ni ruka. Gikwayo thuolo mar moro wele kuonde timo limbe e kaunti ma Homa Bay machalo kaka bunge mag rito lee mar Ruma mong'ere kaka Ruma National Park, Simbi Nyaima kod mamoko kaka yor jiwo yuto maggi kendo neno ni gitero nyithindgi e skul. Ne wagombo ni duond ochop kuom kaunti kuom mama wabed solve. Wanyalo bedo e e sirkande to ochulwa msara matin. Koro kaka Ruma kucho en kama rwako welo. Ruma kucho rwako welo. Wanyalo bedo kucho welo mobiro kucho to wa entertain. Msara matin watimo nade? Mano wadhi neno konyruok mopogore gi kaka wan sani. To mano ok nyal timore nikech ji be ng'eny moluoro gavana. Sani koro ineno wan kaendi wan Kochia traditional dancers. Moko be nitiere ni Kochia Luo. Moko be nitiere ni Kagan. Koro maybe joma chiegni kode ahinya ema nyalo owinjo dwol owinjo dwondgi no to wan mobedo koni ni to dwachwa ni to ok nyal chopo. To dwarowa to dochopo kuome ni kwanyalo yude salary mo matin to grubwa ni moko bedo Roma, moko bedo Simbi ka ji welo biro kucho to watimo gi nade? Ma county nyalo benefit to wan be wanyalo yudo gimo gimoro. Sani wasebedo jomoko ma koro nigi nyithindo kata nyithindwa ni kagi ema dhi sikunde. Onge gima watero e sikul nikech kama pesa wa no ae ok wane. Fees idwaro kuomwa kabisa. Gima wanyalo tero kata e fees onge ma e lwet sirikal ma ang' wapam kor ot wayudi. Kanya watimo ywak ni ka sirikal yie to dok konyowa. Gilero ni bedo matek samoro ka chunogi ng'ado bech yore nyasi ka thoth oganda mathoro rwakogi e nyasi ok mi pek tich margi. Wapenji ma kaka ichalo ka koro ang' iyie kodwa ni ata dwaru kabisa kabisa wabiro koni mane miwa gima in go ka waketo mabor moyombi waneno kidwa hepowa waduogo walugo ni mana wiwa piny nyaka ang' wawinjre ikoni ya gari amiyou kama kama chiembu wadhi neno kar nindo wadhi neno ang' ni ang' nitimwa nade ang' kanyo nitimwa nade in ema ang' ing'ado. Kopo ni wawuok wadhi e yor wuoth to matin mwayudo no waduogo go to kendo wachako wakonyo go group e yor welfare ma marwa wawegi. Nok mar nweng'o miyo moko kuom jokanyo e riwruogni chako timo tije mamoko kaka yor neno ne gichopo dwachgi mapile mag omenda. An watchman, afundi, ajapur. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Koro Mgajwang' en kwayo ma bende